erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi miyo weche manyien. Jakom duol makedo gi mibadhi Bishop David Oginde koro chamo muma mar apis ayanga. Bishop Oginde ochamo muma e doho maduong' mogik kendo lando ikruok mare mar tiyo kaluwore gi dwaro mar chik kod thuolo mare. Oginde ma oloso bang' chamo muma osingo maneno ni odunyore gi mibadhi ma okwako migepe mag piny owacho. Okawo thuolo no mar Eliud Wabukala manyocha osetieko tich. A strengthening of the legal framework for the effective fight against corruption and the recovery of corruptly acquired assets. Institutional support to ensure adequate capacity to fight corruption. Public and private sector institutions to put in place effective measures to prevent corruption and unethical conduct.